Nyakwar thuolo machielo kendo, thuolo mar tielo mar ariyo mar chenro mar Rameny Piny. Ma en chenro mabiro ni odhiambo mar wuok tich ka wuok tich. Waseng'iyo, wamenyo, to ler mar rameny marwa chopo e weche motenore kod yie mar oganda. Yie mar oganda ahinya otenore kod ute mag lamo manitiere piny Kenya kod mamoko bende mawuok kata mana e pinje maoko. Nitiere weche mosedonjore e yie mar chuny mamiyo oganda samoro ok nyal bedo gi paro mar penjo ka gima oketgigo kata ma gitimo e yie margi oluwore gi gima nyalo kelo negi resruok mar ngima mar ringruok kod resruok mar chuny ma bende ma oganda mathoth wacho ni ka ng'ato oyawo kendo yie mar ndiko mar Biblos bende wacho ni ka ng'ato oyawo chunye moyie gi dwaro mar Jehova Nyasaye to en jal makoro biro bedo ka chiemo e mesa achiel e kom duong' mar Nyasaye. Odhiambo ni Nyakwar Ramogi, yiena mondo abed gi wendo mara. En jalony e weche mag kit ng'ado paro kata en jalony e weche mag ng'ado paro, sumo paro, ng'ado rieko kaluwore kod gik ma oganda kaloe. Odhiambo ni Nyakwar Ramogi, an ka kod Onyina Boss. Adani mondo mi arwake mondo okaw thuolo ma koro wachak twak achiel kachiel. Machiegni Onyina Boss. Erokamano jalup George Bati. Mokwongo we akaw kinde amos jowa ni akowonu mos kendo aywayo machiegni ni wago mbaka kanyakla. Amor kane ikoni bi wago ane mbaka gi jopiny nikech koro piny omer. To iyudo ka both moko bet both ma ing'ama ok nie both no. Tipenjori ni to yawa nyaka gima neno ni to ang'o momiyo jali odonje. Koro samoro kelo penjo moro ni to jali dibed ni seche ma odonjo ni pache a ok ler koso nang'o. Lakini chutho piny idake gi geno. Piny idake gi geno. King'iyo gima weche mag Nyasaye gi terowa en geno. Nikech gima kiny wakia. Koro wadak e piny gi geno. Koro kamoro amora mosiemnwa ni kae kama geno nitie, to kanye kama jowa ringo dhiye. Koro tiende ni jowa osebedo mang'aw. To moloyo ka ok wayudo puonj makare gi e ot, tema miyo ka ng'ato osiemonwa ni a geno ni kacha, to kune kuma watite ng'wech kwadhiye. Koro wayudo ni kare samoro tabu betie ni to ok wayud puonjruok makare gi e ot. Mano miyo wacho ni nyathi kipidho kuome wechego mabeyo, to mae gima odongo kata ka koro dhi e kind tiengege mamoko, to iyudo konyalo koni a ma to ne ok aneno, ma to ne ok awinjo korwa kocha. Nikech chutho Nyasaye miyowa geno. Emomiyo kama iluonge nying Nyasaye to wadhi ka wadhi timo ang'o? Wadhi dwaro geno. To Nyasaye ok wach ni mondo mi wasandre nikech wachne. Nyasaye wacho ni mondo mi watuonre kik watim timbe maricho. Madimonwa bedo kode kanyakla e kanyakla achiel. To Nyasaye ok wach ni wasandre. Koro seche ma ng'ato koni ni mae kar geno, to e kare mar geno ni, to en gino masando ngimani. Nyasaye koni bi ira ka ngimani ni kare, mondo mi eka iyud teko mitiyo nago. Teko wayudo kanye? Nyaka wachiem. Iduong' Onyina wacho ni piny ni ji odak gi geno. Yes. Kendo gima medo ywa ji wach Jehova Nyasaye en geno. Gima kiny ji kia. Dipo ni nitiere jomoko ei kiru mar dolo mar wach Nyasaye ka. Ma koro tiyo gi gik mantiere e ndiko mar Biblos e hinyo oganda. Nitiere jogo ma bende osetiyo gi andike gi e yor agwenya. Kiyudo kata na jodolo mopogore opogore, samoro wes achiel ka gisome to yo ma gidwa yawo godo iye to koro opogore. Koro nitiere jomoko ma bende osetiyo gi jogo maonge ng'eyo. Nitie jogo maonge ng'eyo, iluongo ni ng'ama ofuwo en chiemb ng'ama riek. Ng'ama riek tiende ni en gi lony e okang' ma okang' mamalo e yo miwuoyeni. Koro kaka jodolo gin wan ga pile wan gi ng'eyo ni gin gi lony e yor injili ka. Koro ka aonge ng'eyo ni koro ageno kuome mondo mi en ema olera, to olera kaluwore gi kaka otimo nade, kaka odwaro. Mae ma ang' nokel samoro ng'ama ofuwo nobed chiemb ng'ama riek. Koro ka ng'ama ofuwo bedo chiemb ng'ama riek. Sama ng'ama ofuwo bedo chiemb ng'ama riek ni jaduong' Onyina. Ok en ng'ama ofuwo achiel. Ng'at mokwongo biro wacho ni an gi jalemba moro. Otimo kama kama, oketowa gi tweyo. Ahinya ahinya wach mar koro tweyo ma koro omako gwenge mag Kilifi kocha. Kama jadolo Paul Mackenzie, jadolo Paul Mackenzie oketo nyirombe magi gi tweyo. Itweyo ma ji chwe thoe. Ok en ng'at achiel. Ok gin ji ariyo. Ok gin ji adek. E jogi ma gin nyirombegi. Ok diyude ng'at moro mariek ma koro dhi diro penjo ni ah, wato kama koro iterowa ma koro osiepena ma nyo wadonjo go ka osetho, ambe koro ngimana ongokni. Ang'o matimore? E mae kama nawacho ni ka puonjruok nitiere maber gi e ot, ming'e maber ni a gino mahinyo ngima to ok en gima ni kare. Koro kata ka ang' osiepni owali ni a George wadhi, to ka ang' idhi kanyo, tikoni a jaduong' Onyina ka ma kawuono in idhero adhera ni, an ka ok ber koda. Gini hinyo ngima to odwa nokwe nopuonja. Ni gino mahinyo ngima, mano ok en kama itimo ang'o? Kama idhiye. A Onyina ka to koro osiepwa rumo. Kae to koro ya gi ng'wech. To ka imionge puonjno, kae to idhi ka ogeno ni iketo kuoma kaka osiepni. Donge akoni ni wadhi. King'iyo ka ineno jadolo no, tiyudo ka jogo mane nigi gi, mano, mane jogo mane lamo lamb tweyo gi riyo gi kech, ne gin familia. Nyithindo keto geno gi gi yie margi kuom jonyuol. Mama na oting'a ich dweche 9 modhodha malokora dhano. Kowachona ni ma ok onyal wita. Ok onyal wita. To nikech kuma owachona no en bende odhiye, an adhi gi mama, an adhi gi baba. Koro iwinjo gima miyo koro wan adhi kaka familia. Koro kadhi to akoni a ku ber. To ka ok ing'eyo ni to ang'o ber tiende nang'o? Ing'e ni jo kata ka wang'iyo tie ber ka, to ngipenj ji moko 10. Ng'ane ber en ang'o, ng'ane ber en ang'o? Samoro dinyier milaka laka. Nikech ber kaluwore koda, opogore gi ber kaluwore kodi. Ber kaluwore kodi en ang'o? Koro ing'e ni ka fuot fuot, tinyisa ni koni ego maber yudore. Ang'ado ng'wech adhi ma koro akoni a kata iduogi inyisa ni a ijiwa ni ne tho mana dich. Gima ber ok bi mayot. Yes, polo ku weche beyo. Moloyo kidhi ni ipadori ma koro ipadori midhi ka koro itho ne polo, ber ng'eny. Yawa donge wang'ado ng'wech wadhi. Be nitie ng'ama ok dwar ber? Koro luwore ber ni wawinje nang'o? Iparo nade? Jogi te ma ji ang'wer osethoe. Joma moko bende oresi maromo 7. Ok gipenjo jadolo ni to in ang'o momiyo ok itwe kama ji thoe? Ang'o matimore momiyo ang'o ma luoro mane mabedo e kind nyirombe kata joma oyie kuom din moro kata kuom puonj moro mamonogi penjo jal mayalo negi wachni kata manyisogi ni giluw kani penjo. Ing'e ni jaduong' George, ka koro adwa seri mondo waluw jadolo, to yo madwa wachoni godo wach jadolo en wach ma kineno jadolo te tetni ateta. Donge waseneno nyaka jodolo moko miluongo ni Nyasaye? Waseneno nyaka jodolo moko miluongo ni Yesu. To gin na e wang' piny ka? Be gin natie? Moko osetho moriti higni gi higni ni dwa chier. Onge. Nikech Yesu to achiel ma wasomo e ndiko ni notho ma nochier modhi e polo. To ang'o momiyo pod waluongo ni Yesu? Mak wachopo to yawa, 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 ok wang'i kata na wang'e. No, no, no nyiswa nang'o seche mane ipimonwa ni ma e Yesu. Seche mane ipimonwa jadolo ni ema koro biro gi wach makelo geno. Ni ka watweyo ma watuonore ne Nyasaye to wadhi yudo ber mbele. Jadolo ni kosedhi ong'awe odhiale mokalo tong', to koro onge thuolo mar pingo. Molo king'o matin kiomo ni idhi wuoyo kod ikelo kuong' kuomi. Onge ng'ama dwaro kuong'. Akoro kapenja penja jadolo ema dwa miya kuong'. An koro jadolo ok apengi. Koro wan wadhi adhiya. Koro jaduong' George penjri ane. Ang'o mamiyo ka koro sirikal odonjo? To koro jomoko ng'ado ng'wech. Gira ma an godo gi geno mang'e ni ma to ber. Achako aringo. Donge ariti mondo ipenja ni to ang'o momiyo ikuome gini to akoni an gini oberna kama kama kama. Ineno? Jaduong' George kidhi inyiewo simbi e duka, in godo simbi owuon owuon. Kata polis obiro ni, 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 ni George tang'ane simbi to dak ng'iya gi ng'wech. Iringo ang'o to simo simbi. Ting'e berne. Inyalo penji ni simu ni konyi gang'o tikoni simu ni eri miya tudora go nyina kata ka oonge machiegni takono nyina yud thuolo ibi mondo wago mbaka e studio. Simu ni ko tang'o miyo jogi to ne ringo. Tiende ni kata gin bende ging'eyo ni akaw osetimore nade. Ne giyiengo yiegi kuom jadolo to ka gineno ka jadolo ema koro osefwal gi sirikal giduogo gifwenyo ni kare nitie ng'at ma bende ni kare ma bende ratego maloyo jadolo. Kare koro weche okethore ka. Koro emomiyo penjo mwapenjore maduong' ni to waketo yiewa kuom ng'a? To ang'o momiyo waketo yiewa kuome? Nikech kata mana e keto yie ka, Yes. be wawacho ni nyaka wabed jogo ma ma wigi ler. Eh, idonjo e gimoro ka wiyi ler, ing'e ni gini tera kanye. To ok idonjo adonja ni wan ofwalwa ni wadhi. Emomiyo tiegruok maber ber gi ka. Gima waluongo ni family value. Family value, tiegruok maber e ot ka. Koriwo nyaka wach Nyasaye, ma wang'e ni wach Nyasaye ni kidwa ng'e lerne tiyude mana e Biblos. Bas koro wan gimoro amora mopogore gi Biblos. Ka tiegruok me ot ka onyisowa ni ooyo Biblos tibiro som gi ji gite gite, to in bende some iwinje kaka in. Ma kata ka ng'acha some to in be kaber to som mari. Ma komedo gariyo, tinyalo koni a ma to onge ka. Koro ichiko iti iwinjo gimolero. Kiwinjo kolero gimoro ma ok odhi kare, gima hinyo ngimani, gima tieko ngimani, ai, mano kama ok dhiye. Nikech mondo mi itim gimoro amora e wang' pinyni, mondo mi ichop lekni, nyaka ngimani bed kare. Koro gimoro amora mamulo ngima, gimoro amora machacho ngima, mano kama ok donje. Mano kama ok donje. Emomiyo waneno kata gimoro kia mach ka liel, hey, aiuru nang'o? Wageng'o ngima. Koro ngima nyaka wariti. Iwuoye wach moro ni luoro mar buogo chuny. Ni kopo ni itimo ma, to idhi kelo hinyruok ne in. Kuom ranyisi, penjo ng'at mapuonji gimoro. E pinyni nitiere jopuonj mathoth. Nitiere jopuonj mag weche mag Nyasaye. Yes. Nitiere jopuonj mag rieko mag skul. Jopuonj mag rieko mag skul inyalo ting' bat mapenji. Ni kanyo ok awinjo maler, nuanane kanyo. Dipo ni nitiere gimoro mane ok wayudo maber e kinde mane joma nokelo wach mar Nyasaye ne jo-Afrika nodonjo godo momiyo luoro obedo, luoro mar luoro ma koro ok inyal chiko jadolo ter gi wach. To ka ema owinjo bed ni iyude adieri makelo ni resruok. Nikech kopo ni wachno ok iwinje maler, to tiende ni idhi bam. Sama ibam, ikelo hinyruok ne in kata jal moro ma samoro ogeno kuomi mane dwaro ni mondo oyud puonj kuwuok kuomi mondo en bende ngimane oriere. Luoro mabiro kaluwore kod weche mawuok e ndiko mag Biblos ma itiyo godo gi jomoko. Kata wadhi wuok e nade kata ji nyalo wuok e nade kaka jomogeno weche mawuok kuom joma Nyasaye omiyo teko mondo omi oyalnegi wach. Erokamano. Jaduong' George, king'iyo kaka ma waluongo ni modern Christianity, yie masani ma wan godo ni e yor lamo ka kata e yor Nyasaye, en mano manobiro go Mbogo jarachar. Kinde machon ne wan gi yorwa mana kaka ne watime. To iyudo ka ne wan gi chenro maber ma nyithindo nichako puonj ka gitindo. Joma chuo ne bedo gi kweregi gi joma dongo, kaeto kama ji ne nigi chenro moro. Ka nogik chieng' midwa tim alam to ne nitie kit ikruok moro. Koro kane Ombogo jarachar nodonjo, to biro gi puonj to puonjowa. To nikech ne wamoke marwa cha ahinya, ne gimede gi mit bilie moko. King'iyo mos kata mana weche mag somo masani, Yes. matinde wasomogi, ne gibiro mana e yor Ukristo ka. Emomiyo skunde machon niwinjo ni ma mar kanisa, ma mar yie ma ineno. Adwen, kia Catholic, na gik ma kamago. Koro kane gidonjo to ne gidonjo gi mit bilia ma gisero jowa. Lakini nitiere gimoro maber mane ginyisowa. Kane gibiro to gimiyowa muma. Tinde nitiere kata mana osiptande moko machalo Tenwek gire ka kigine to pod iyudo kimiyi muma. Nimiyowa muma ni mondo mi kata ka jadolo somo macha to in bende isomo mari. Koro iwinjo ka atiyo gi dhok moro ni ng'ama ofuwo bedo chiemb ng'ama riek. Ng'enywa kwasenyiewo mumano kata omiwago, wating'e to watere to wakane. Wapare mana chieng' odira cha. Kata ka koro ang' isomo ni muma agaja, donge idonje adonja? Idonje adonja gi wiyi. Kisomo muma, muma wacho kaka Yesu ne bedo gi ji. Kane oneno ka kech kae to ikuongo ichako gi chiemo mondi. Tiende ni ng'ama oyieng' yot ne winjo. To ng'ama kech kayo to yot ne dondruok. Koro ok inyal puonjo ng'ama dondore. Ineno? Inyalo mana puonjo ng'ama oyieng' nikech koro chiko ite koni ah ng'ani dwaro na ngima. Ofwenyo ni kech kaya momiya gimoro atimo nade? Achamo. Ng'ani dwaro na ngima. Koro konyisa ni wach moro nitie ka. Michamo no to mar ringruok. Koro nitie moro mar chuny. Ng'ani jachiw chiemo adier. Kech ochiwona mar ringruok maneno gi wang'a ni ane. Koro we achike ita ne mar ang'o? Mar chuny. Mar chuny. Gombo mar dhi e polo piyo nikech jal ma koro iwuoyo kuome momak gobila ni. En to wacho ni twe nikech tweyo ka koro tweyo mithono nyiso ni odwa ni oteri e polo mapiyo. Ang'o manitie iye ka polo dipo ni gombo dhi e piyo mondo giwere ngima koso ngima matek e pinyni momiyo koro ji ringo mondo odhi e polo piyo. Nitie joma ng'iye ni awa ngima tek ma ka wayudo kamoro ma wanyalo wanyalo chwalowa piyo piyo to koro warirego. To chutho seche midwa riyori midwa kawo ngimani iwuon. To mano to ok e kaka ngimani nopangore. Ka ngimani nopangore ni idag higni 60 to idwa ni ichore gi higni 40. Donge koro itimo makosa ne in iwuon. Kae to bas iduogo iumruok. King'iyo mos jadolo cha ok be kata kata anene to bende aneno ka to bende afya ne ber abera. En be be otweye gi jogi. Koro mano omiyo awacho ni nyaka ibed e jalo ma bende ng'iko ni to yorni be orito ngimana. Ngimana. Tek ateka ni ok orito ngimani. Mano ok yo mitimo nade? Kae to gino ma bende ma ok itiyone, ang'o momiyo ihere? Kata kopogore gi wach jadolo no, nitie jowa moko madwaro moko ma haraka haraka. Mano penjo na mane biro mar ariyo. King'iyo kata kit moko kuom alam masani. En otenore gi weche mag geno mane iwacho ka. To gin geno mag mwandu. Geno ma koro ng'isi ni kitimo kama, kigolo kama, kidhi kama kama, to idhi romo gi gima kama. To gima idhi romo go ni dhi loko ngimani sechego sechego. Sano. Tim kama mondo ngimani olokre sani. Weche mag gik machalo kamagi. Ere kaka jowa nyalo wuok nikech gin koro ok wanyal wacho ni gin wach Nyasaye. Ma koro chal ka gima pogore gi wach Nyasaye. Ere kaka jowa dwa wuok ka? Adwa napuonjra gi jowa. Ne jogo mawuoyo go achiel kachiel anyiso gi ga ni ande. Nyasaye osegwedhi nikech omiyi ngima, omiyi afya. Jaduong' Bati, omiyi ngima, omiyi ang'o? Afya. Nyaka koro ia malo ibi Ramogi ka mi ti. Koro tich lweti ema Nyasaye timo nade? Gwedho kendo. Koro gimoro nadwa nyisi ni kuka Nyasaye dwa gwedhi. Nyasaye to osegwedhi. Koro onego ajiwi ni ti matek. Ikel ne Nyasaye gimotimo nade? Gimogwedho. Gimogwedho. To jowa, wan wadwa ni oyud gweth to ok wadwa ni watine gweth. Moloyo joma tindo masani. Ing'e ni wan gi kwan moko tinde ok ine ka ji bet dhi ka ruyore. Iyudo ka otimo 12 ni chon to odwa dhi e mbalariany ka samoro kata hike mar ID pok oromo. Yes, kaeto nitie moko mane asom, kaeto ayud tich, kaeto anyiew gari, kaeto anyiew ot, kaeto alos familia. En mbaka. Gima ber ok bi mayot. Adwa napar ne jowa ni gima ber ok bi mayot. To sa asaya midwaro mayot, nyaka ne iyude kamoro mogwarore. Nyaka ne iyude kamoro mogwarore. Koro ka ng'ato obedo piny to neno ni ji dwaro mayot. Koro en obiro to otiyo mana gi yo moro ma nitiere moro mayudore mayot kata mondo mi gine kel marino. Donge nitie jok moseuso nyaka puothe ni nobiro kelo omenda Yes. ne jadolo. Eh? To jadolo ni be lamo mana ng'a? Nyasaye. In to ang'o mamoni lamo Nyasaye ni? In fact, gima wacho ne ga jowa, kuong igo chongi piny ilam Nyasaye kabisa. Jadolo konyi akonya lemo. Kata alamni mana machal nade. Ka ok ilamo mari, onge. Onge. Gima Nyasaye gwedho en gi tich lweti. Joma tindo tinde dwa mana ni ging'ado mana machuok machuok to gine. Mabiro mayot nigi uwi e bathe. Nigi uwi e bathe. Jogo moyudo mayot kargi dhi nade? Waseneno chien ka nitie nyaka jadolo moro mowacho ni an lekna ne en ni mondo mi ariemb Range Rover. Koro nawacho ni dhano te ma nyaka tigo. Nikech sikunda to ok ochwaka ma chieng' nayud tich moro malong'o matimorare. Koro dhano ema nyaka natigo. Koro ang'iyo mos akoni kar dolo ka, kar geno ka, ji dwaro geno. Nikech geno ema ji dak go. Kata in jaduong' George kichako gimoro mamiyo ji geno ka. Kinya kinya ni to koro ayudi na ka ibudha budha, to jaduong' George nang'o? Ni we wach baba, tinde wagine wadeye. To gino miyo waseneno kata mana e kanisni gi. Yes. Kombe obare ma ji ogine ma jomoko okalo ma gi dirisha. Kiny ni to jako ma mare. An ema kara ka Yesu odake. Were uru gi kod George kocha. Ka ema Yesu odake. Nikech ji dwaro ang'o? Geno. Ji dwaro mayot. Apuonjora gi jowa ni gimoro amora mabiro mayot nyaka ichich kode. To moloyo, puonj bende tinde orumo e udi ka. Akia ni nikech wadich ahinya, awuok okinyi, min ot nowuok okinyi. Nyithindo dong'. Ang'o ma tinde gineno? Wang' liech. Wang' liech gineno programs mage? Mage jowa ka. Koro gima wigi bende wilgo, joka kane to ma mwakelogi gin chenro ma joka ing'eyo, gin giloso pesa. Nitie gigo ma ok nyal tiyo e ngimawa. Nitie gigo ma ok nyal tiyo e ngimawa. To nitie gigo ma bende wadwaro puonj mondo mi wawinj ni ang'o momiyo ng'ani otime kama. Lakini wan wadwa kawe akawa kamano. Koro kwadwa yiengo genowa kanyo, kaeto bas koro waweyo yo. Mano emomiyo ka puonjruok nitie maber e ot ka, ma wachako gi joma tindo gi mwamiyo gi ler moriere, to bas iyudo ka koro gin bende ka gidhi kucho to koro giko ni ma ok en kama. Gichung' gi misimamo margi mane giyudo e ot ka. Koro adieri makende ni e society mangima kawuono to ok wayud kinde malong'o mondo mi wagoye mbaka. Koro ng'ato nyalo penjo ni to yawa ma koro dwaro be nyaka wadwar ne nyithindo magi. Dang' nwatim nang'o? Ok wadhi penjo ma ng'ato nyalo penjo. Koro luwore ni to wabedo gi kinde ma rom nade gi nyithindo. Nikech wantiere gi gimoro miluongo ni quality to gi quantity. Quantity en wabedo gi thuolo maromo nade. To quantity en ni to dakika thuolo matin watimo kode ang'o? Yes. Be wagero ngima nyathini? Koso wan wadonjo to waol ma kata nyathi gine to samoro itho atha yie ni nyathi to owinjo mbaka moro oko to penj mama ji tweyo ga matho yie ayie en kaka kare kata mama be oyie gi gini. Neno. Ema miyo tinde kata kuonde ma gisome gi gidonje weche moko magalagala kosemiye siling moro 500 to ng'ama dichuo ikoni a koro lokri. Ineno. Nikech ok wayudo puonjruok maber e ot ka. Ka wanyalo yudo puonjruok maber ma kata mana yor yie. Wabedo gi yie mwang'e ni okay, e odwa ka yiewa en kama. Wan jo Kristo, wan jo Islam, wan joma kama. Ineno. Yiewa wacho kama, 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 kama. Wasome ka. Ma en bende miye motim nade? Osom. Mosom. Nyathino kata owuok odhi kacha chande. Orom gi joma moko mawacho ne wach machielo. Roko ni ma to kaka nopuonja e ot. Lakini ka ok oyudo puonj e ot, to puonj modhi yudo cha dhi bedo ne ema nigi mijing'o moloyo. Mar ariyo, kawo kinde. Yes. Kawo kodwa kinde e ot ka. Ka wayudo ng'ama kawo kodwa kinde kacha cha, ang'o mono wayiengo genowa kuome? Baba ok kaw kinde e ot ka. To jadolo to wacho ni an abiro ka nikech un. Akawo kinde mondo abed kodu mondo anyisu ni geno nitie mbele ka. Okoni, ei, ma jadolo kawonwa kinde ni. Gini kare mae kama geno nitie. Koro ne wabet bane. Wabet ok wadiem kata na wang'wa. Ineno. Nikech wayudo kawo kinde mane ok wayud e ot ka. Ineno. Yes. Koro ma e gima remo jowa. Be wakawo kinde mondo wachiw puonj makare. Ma kata ka koro ang' jowa odhi kacha, to ok migi puonj moro motimore nade. Nikech adieri makende ka wakawo kinde ni wapuonjo nyithindwa wach Kristo. Kristo miyowa geno. Kristo ok wasome e Muma. Muma wacho ni ka ok itiyo to kik itim nade? Tiende ni Muma discourage laziness. Ineno? Koro seche ma anti nyisa ni mondo atwe abed abeda kanyero. Donge abedo lazy? Eh? Donge koro ok ati? Wan walorore e kanisa. Ok ati. To Muma to kwera ni nyaka atim ang'o? Ineno? Muma wacho ni kik idhi e nyim Nyasaye gi lweti nono. Donge? Seche ma anto koro abedo an atweyo. Ndalo 3, ndalo 4. Donge kata ma abiro go ka noserumo. Donge abiro go to ndalo achiel cha to asechiwo. Ndalo mar 2 ni achiwo ang'o? Ndalo mar 3 ni achiwo ang'o? Nyaka ang' awuog adhi atim nade? E wachni no, jaduong' Onyina Boss. Kik ibi ni Nyasaye gi lweti nono. Ng'ato uso nyaka gache kata ode. Manyiso ni otiyo matek mong'iewo. Okawo pesa. Otero ni jadolo, owacho ni atero ni Nyasaye. Dipo ni nitiere gimoro ma bende itiyo godo marach e weche ma kik ibi gi lweti nono gik machalo kamago. Gik mane iwacho ni samoro imede weche moko gi. Yes. Mano emomiyo wawacho ni nyaka wasom, nyaka wasome from the source ma en Muma ka. Nyasaye ok dwar te. Nyasaye dwaro mana achiel kuom 10. Donge mano ema owacho? Be ondike kata nyaka e bahasha michiwe ka. Kendo mano emojiwo. Nikech Nyasaye dwaro ni nyaka itim nade? To kowacho ni kaka itero mang'eny kaka gweth magi be medore. Seche mitero mang'eny to in idong' nono. Yes. Nyasaye ok dwar ni mondo iter ni mondo iduoki sandori. Mano ok itero gi chunyi. Ok iter ni Nyasaye mondo imore. Itero ne Nyasaye mondo iduokne erokamano. Ng'e ni nitie pogruok mar duoko erokamano to gi mori. Ineno? Koro mae kama kelo pogruok. Mae momiyo wawacho ni nyaka wabed gi puonjruok maber e ot ka. Ma koro kwa dhi kucho chonde ka puonj dwa chachni, to wanyalo neno ni a gini to chachni. Ok dho ngere wacho ni nyaka ikuong ibed gi original eka ing'e counterfeit. To kionge go to counterfeit go original chalre. Ineno? Koro original ni wadwa yude kanye? E puonj ma e ot mawuoye ni. Nyaka watiegre atiega maber e ot ka. Ma ka wawuok wadhi lemo to wang'e ni wadhi romo gi Nyasaye, ok wadhi romo gi dhano. En aena ni koro jadolo cha, en to ojiwo chunje. Ineno? Jadolo ok nyal gwedhi. Jadolo jiwi ajiwa ni tine Nyasaye e yo maratiro. Nyasaye ema time nade? Ema gwedho tich lweti. Komiyi ngima ma in e good health, miwuotho idhi e kanisa. Mano Nyasaye osegwedhi. Koro nyise tich lweti mondo otim nade? Ogwedhni. Ji koro oseyudore e midhierogi. Giwuok e nade? Nikech wasewuoyo ka wang'ado rieko ne samoro jok mapok odonjo. Ni koro nyaka waket mise motegno kochakore puonjruok mar ot. Puonj mawuok piny kowuok kuom jonyuol gi joma kamago. Joma koro oseyudore e midhieroni. Ma sani koro ywak. Ni nouso mwandu ne te. Omiyo jadolo moro, jadolo bende tinde oloro kanisa. Otimo gik mamoko. Jadolo no ja ohala mar real estate. Koro gi jadolo no, jadolo en mar ariyo mar kaka nong'e. Koro kong'iyo to wacho ni yawa, pesa na magari magari riembo go gari matiende duong'ne. Jogi koro idwa kony nang'o? Nikech ka nitiere familia maywak. Samoro jaduong' ma wuon dala. Emodonjo e wechegi ma mwandu ne olal. Eh. Samoro en ng'ama miyo manyotiyo matek mougo gigene moko ema koro chache orumo. Samoro en gi nyathi odong' godo e dala. Yes. Gima pod jadolo ni nyalo timo ne en ni miye geno ni bi abiya wamed lemo, Nyasaye biro mana gwedhi. Eh. Kendo wacho ni kata mana Ayubu mage nolal mathoth. To noduogo oyudogi kendo nyadinuoya mar Nyadiriyo. moingo kaka ne en godo motelo. Eh. Joma koro osedochopo e okang' machal kama. Wara konyogi nang'o? To mar ariyo, ere kaka wadhi pogo ni ma to miriambo ni e iye? Mondo ji ogwethre gi chien wacho ni ka to nitiere miriambo e iye, ka to nitiere adiera e iye. Ere kaka wadwa pogo magi? Kasto jok modonjo e midhiero ni wakonyogi nang'o mondo giwuogie mondo familia magi ochak ochung' kendo. Erokamano jaduong' George. En wach malit nikech joma osedhi kama mowito gigegi. Samoro iyudo ka ringre ne to ni kare. Lakini gi e pache, ya jowa luongo ni chuny. E, ni chunye lit. Chuny mwawuoye ni en mar paro. Ok en moro ma gine ma konyowa Magwecho choro kanyo. remo. Ah, ah. En mar paro ni. Koro iyudo ka chuny dhi bedo malit, chuny dhi bedo matuo. To ka chuny osebedo matuo, to en ema koro ohinyo del, ma koro iyud ka koro ng'ano ngimane ok nyal dokie wang'e. Koro jogo moseyudore kanyo gisebedo gi both ma e yor yie ka giluwo yo mohinyogi. Gino mokwongo en ni nyaka koro wayie ni ma te chal. Gima waluongo ni reality. Nyaka wabi to the reality. Nyaka wayie ni ma te chal. Gini osetimore na. Yes, naseboth kendo koro gacha naseuso, puotha naseuso. Koro mae chal. Koro ang'o ma asomo koluwore gi wachni? Kae to ka gisesome gimoro, to kae to bas, rieko ji ng'adore. Koro ging'adre rieko. Nitiere gimoro ni chako manyien, chako nyadiriyo. Eh? We achak manyien. Awinjo ka jowa wacho ni oyo kata nyathi be inyuolo tho. Yie ichak manyien. Gima osehinyo jowa mang'eny en ni ng'ato ka nosegik ku, to koro ok odwa lor piny. Koro iyudo ka en okwamo, ochalo ng'ama oliere yamo. Yawa donge nyaka nigorie piny mitur. Ma emomiyo waseneno jomoko kawuotho kawuoyo kendgi, jomoko osehinyo nyaka familia gi, jomoko osejwang'o nyaka familia gi. Mano ok en gombowa. Jomoko ohinyo nyaka ngimagi giwegi. Mano ok en gombowa. Koro okang' mokwongo, wanonre ane ni to an kanye. Ka nasebaro madhi kacha, be anyalo chung' mondo ang'i chien, mondo achak wuoth, ang'e ni to naweyo gi kanye. Okay. Mondo mi koro awuothi adog atim nade. Kae to mar ariyo, wuodhni samoro tek kendi. Nikech in iwuon ema ne isebagi. Kidwa chako dok wuothe kendi, to ineno ka bende in gi iywagori, in gi ywagruok huruma, ineno ne in iwuon lit. Koro ma nyalo moni chako manyien. Koro chuny malit ni ema ang' mi koni onge tiende adag e piny. Koro miyo dwaro ni ema wacho ng'ado rieko cha. Dwaro ni wuothe gi ng'ato. Ka ok iyudo ng'ato machiegni anyuolani, to many jalony kaka jaduong' Onyina kama. Tikoni a jaduong' Onyina naseboth ma wito mwanduga maromo kama. Koro piny obaga, atim nang'o? Kae to bas wabiro wuotho kodi kaka ichak manyien. Nikech kapod ingima to ngima nyaka dhi. Dhi mbele. Kata ius gik moko te miwuoth duk, kidhi ni pasta, gimodong' en mana denda, ok mon kech kai. Kech ang' nokai, to kejni, yie ni ok ang' notim nade, ok ang' notiek kejni. Nyaka ang' imany amanya gimoro icham. All right. Nyaka piny biro ru, piny biro chido. Mane ka wawacho ni ngima nyaka dhi mbele. Tiende ni nature to ok lokre. Yes. Gigo matimore pile kaluwore gi chwech gin to ok gilokre. Koro an ema nyaka timra nade? Nyaka lokra, nyaka ng'e ni to yawa. Koro ma ti atim nang'o? Achak wuoth manyien. Okay. Samoro be inyalo chako manyien, michak idog iti matek, miyud maka nyadiriyo. Okay. Ka tiko ni a, kare ne wang'a oyepo momiyo atiyo matek momiyo ayudo gimoro e lweta. Ka watieko, e matin e dakika achiel. Jok gik manyalo kelonwa hinyruok gi wanyalo fwenyo gi nade mapiyo piyo kineno mapiyo piyo tiwacho ni ma to nyalo kelona hinyruok mondo ji ochak bedo mariek. E dakika achiel. Erokamano. Mokwongo gino ma ka waneno. Yes. Gino ma ok inyal neno lerne to odwa nomiyi yuto mano ok yo makare. Ma ka ang' openja ni to Mr. Onyina lernwa ane tie gini. Ni ah, be otimore atima to iyuto ayuta. Onge gima kamano. Onge gima timore kayiem nono. Ineno? Koro yo maber en en yo minyalo luwo minyalo gi nachako kacha tawuotho. Nyaka kacha. Yes. Alright. Koro kopogore gi mano to mano oyo. Kae to mogik Yes. wadog chien e miechwa ka wayude thuolo wapuonjore. Alright. Koro moloyo sana sana miyo majiwo joma tindo gi. Okay. Kae to koro ma miyo oko kacha Erokamano. ok wuondgi e yo mayot. Erokamano. Kamano. Weche obedo mathoth. Saye matin. Eh. Ma rameny piny nyakwar Ramogi. Erokamano ahinya kuom yudo wach mowuok kuom jalony Onyina Boss. Owuoyo kodi kochalo ng'ama koro ni weche kuom gik ma samoro dipo ka nyalo timore ni kata ka ok in. Samoro ng'ato e anyuola mari kata e kind nyithindi. Bedo motang' ber kendo bedo mariek ber moloyo. Nyakwar Ramogi wang'i mbele kendo wanene ka ok itiyo samoro chiemo nyalo bedo maonge. Onge gima biro mayot. Nyinga en George Bati Oriti Masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.